kanyo ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyango ni piny owacho dhi chwalo omenda mag dongruok ne sirkal mag counties e ndalo machuok mabiro. Gachagua bende nolero ni piny owacho nigi chenro mar duoko piny nengo mok kuon nyaka siling 120 e kinde mabiro. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. Ka oloso e kinde romo mar jolup governors e kaunti ma Mombasa, jalup jatend piny Rigathi Gachagua omedo duonde ewi midhiero mar omenda ma sani buogo chungo chenro mag dongruok e counties 47 ma pacho kae. Gachagua oyie ni piny owacho nigi pek mar omenda, gino ma omiyo moko kuom jotich mage pok oyudo osara margi mar dwe mar adek. Last month we had a slight challenge. There was a slight delay on payment of salaries because the previous administration used to borrow money from banks owned by the same leaders to pay salaries. Kata kamano, ogolo singo ne jolup governors ni piny owacho dhi chwalo pok mar omenda ne counties e odiochienge mabiro. We are collecting some more money, and shortly the governors will do another disbursement to enable our counties function. Moko kuom sirikal mag counties ne oyudo pok margi mag dongruok mogik dwe mar 12 higa mokalo, gino moserocho chenro mag chwalo dongruok ne jopiny kaachiel gi miyo jotich maggi osara. We plead that you strongly advance this agenda and push for to have timely disbursements of resources to counties to avoid the crippling of county operations. Midhiero ma kamano osemiyo jotich mag thieth e counties auchiel ma pacho kae buogo mar dhi e ng'anyo. Gachagua kata kamano okwedo chenro moro amora mar kawo hola e bengi ma pacho kae mar miyo counties omenda e mano ma olero ni en thung'o jopiny kod gope mathoth. Let nobody push us to go and borrow money from banks at exorbitant rates to fund counties or to fund our current budget. What we are doing as a government is doubling our efforts in revenue collection. Ewi chenro mar duoko piny nengo mogo mar kuon nyaka silings 150 kaka ne jatend piny William Ruto osingo, Gachagua wacho ni piny owacho oseduoko piny nengo mok kuon nyaka silings 159 kendo yango chenro mar duoke piny nyaka silings 130 e kinde mabiro. And after the harvest, because of the intervention that we have done to assist our farmers with subsidized fertilizer, we intend and we believe we'll be able to bring down the cost of unga to about 130, about 120. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.